Kasipul Ong'ondowere osekwak kod weche mopogore moloyo to embui kama weche osebedo kaliekore ni tende ne en maragoko. Edward Odhiambo lero kaka noyudo hinyruok kokadhe lwet bongsa mag jaod burano mosenindo, kako machielo anyuola mar Doti Apondi pod manyo nyamingi mane tiyo ne Ong'ondowere. Ramogi Ajwang' wagoyo mos kalore ni wachochni matin sigana makamano. Kata kamano pod walose wabobedo ka wamenyo ni matut kotudore koda jogo manyaka sani osebedo ka wuok oko ka koro gichwalo. Wanyalo wacho ni gichwalo ng'ur makoni kod kocha kotudore koda kaka telo mano mar mosenindo Ong'ondowere ne en mar agoko. We wawinjane koro. Jego program obedo get crushed gachiel kum joge MP Ong'ondowere. Ataro gi chike mag oganda Luo ni jal mowito ngimane imiyo luor. Tho mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere okawo lai machielo. E mbui, weche osebedo kaliekore ni telo mare ne maragoko, kendo rawere moko noyudo hinyruok kama moko to nowito ngimagi. Ma Edward Odhiambo, jadake ka chung od bura ma Kasipul, kaunti ma Homa Bay. Gigo mane wagole bodi kaka nyuola gipogo tijegi. Gipogo ng'ane dhi ka, ng'ane dhi ka, ng'ane dhi. Ok nadhi e mochari mondo adhi akel Joel. Ne an chiro Karogo, ko gine to gochna ni bodi koro chiegni chopo, wawuok gi shughuli mane watimo wabiro. Ka gike e dala mayudo ka bodi oseket piny, tayudo ka jok mane nie tiyo MP oluoro sanduk ma giketo restriction joma neno Joel. But mano ne ok owaria. Ne wabedo kaka nyuola, wabedo magigok, giwuok, gidonje mtoka, gichak gidok. Kane gisewuok gidok, wabedo kanyaka piny oru. Tarik 28 dwe mar Ang'wen higani, odiechieng' manochan kaka mar iko, Edward noketo kenge mag arita makare motelo ne chakruok mar chenrono. E kindego, ema norome gi goch ma bende noweye kod hinyruok. Mogik sama koro MP okawe microphone. Oluorore koduogo kama kodhi kowero ODM, ogo microphone to wero ODM gi jogego, koting'o bade malo koduogo kama guns gegi oluora. And gin guns ma ang'egi moko tiye county government, moko takia be kumoae. Tang'egi uwuotho kodgi. Machielo miluongo no Otis Ras emobiro golo gude wiya nikech ambe narwako gud to ODM. Obiro golo wiya ni ok irwako gudu ni to kija ODM. Tapenje nang'o? To duogo mako kopa ka, to miluongo ni nyakwaro gwang'o mako nungo na ka, to miluongo ni Farao chwada gi chuma. Kanye mane lwenyo chakore, ane ok react nikech ne ok an armed. Komachielo, anyuola mar Doti Apondi mawachore ni nolal dwe mar 10 higa 2010 noyudo thuolo mar tiyo ne Ong'ondowere e kaunti ma Meru kendo rito ne ohala meke kaluwore gi dich makagi kacha. Ambe sani amanyo ng'ama reliable manyalo konya rito businesses. Gan gi businesses Kameru to sani gikethre nikech atimo campaign an oko mang'eny. Nadwa nadhi andike tich. Amiye tich. Otina tachule to dak e ot for free. Onge rent mobro chulo. To sister na ne hesitant. Ne chunya pek to madena fadena convince ngise na adhi dongo loyo bet nono. Jumbe adek tok chako tijno, Doti nok yudre e yor simbo ng'we yamo. Chal manoweyo wedege gi luor kendo chunogi chako manye. Chone were to Mr. Were ngise ni sister na noyudo tich Migori ni KCB. To madhe penye ni to tij bank ni an nyara nokosomo. Odhi yudo ni tich tinde yuda. To madhe na penye hato remo kaya. Dhi ane KCB mondi penja ni otiyo kanyo koso koti. Na sumbi by then taluoro ta adi Migori. Tapenjo. Kapenjo to ayudo manager. To manager misani ginto pogi bedo gi new employees. Nancy Adhiambo ma en nyamin Doti nodhi nyaka Meru e kar dak mar were mar fwenyo chal nyaminigi. Remi ude odiechieng' mokwongo nochune dhi nyime gi limbe mare e boma ma Meru. Odiechieng' mar ariyo noyudo ote mar mondo miye ler e wi chal Doti. First thing manadonjo odni na sport Bible system e wall units kanyo. Tapenjo jatijno sister na olal
to wamanye to nyiero to kona no lal una gadier no lal tangise ni ola to onyiero ile sarcastic laugh moro mang ngato mokicha Tokma nochuno gi chiwo lipote te sendo bila boma ma Oyugis mana kaka achiel kuom yore mag yudo kony. Kata kamano mano bende nokonyago lemo. Ngato gochona oiji introduce kaka kijana to ngisa nadwaro ni mondi bi angisi kuma sister ni nitie bata ni sawa kora decide nkech nan half with the journey adogi kaduogo to angiso agocho na mano tingisa kijana no yudo accident otere ka e hospital. Rawera ni Mabili mabende en jadake kar chung'od bura ma Kasipul chiwo nende kaka nokadhe matek kendo nogoye kinde nyasi mar iko mar kwargi. There was a backlash between the sitting MCA and the MCA aspirant. And before they would fight, the security, some around 2-3 security from Mheshimiwa Wawere's side went to separate the fight. And shockingly, the majority which were left, about 10 of them plus, came to stage a fight with me. I didn't have any problem with the sitting MP. Chalma kama nochuno wadgi mondo donjre kendo konye. Kata kamano, owadgi bende nogo mowe kod hinyruok kuonde mopogore dendi. My bro came to the scene and decided to defend me because now they wanted to chop me off with the pangas. A very sad state back at home when I was burying my grandfather. So when bro came to my aid, he decided to help me come up, and when I rose to my feet, I decided to leave the scene. My bro told me to leave the scene because it was getting messy. So I knew they would not harm him because he wasn't the target either. Unfortunately, when I decided to run, they hit on my brother badly. They cut his head, his shoulder, and his hands. Mae kaka Uganda nosebedo kalose mbui motelo ne tho mar Ong'ondo Were. Yuak mar jogi duto moloyo tanyuola madoti en mana mondo piny owacho odonjre wachno mondo mi ging'e chal mare. Kaluwore ni chenro mar iko mar Ong'ondo Were osechak chan, nok wanyal kawo pach anyuola gi sani.